continue with that process mag gino timre a reality. Koro en process manase chako kendo en process mantiere e Dunga Resource Center. Otena mogik en ni jo Kenya duto obed kamoro achiel mondo ji owinjre mondo wateru Kenya mbele. Kuma Kenya osechope sani ok onego bed ni wadok chien kata matin. Kendo anda kwa migosi ker mar Kenya ni en nyako dog mana piny ma owuog gi opposition nikech opposition tiyo tije sani. En nyako dog piny kabisa mowuog gi opposition moket lwedo ni opposition ni wati kamoro achiel mondo Kenya odhi mbele. To ka gi continue gi chest stamping to wadhi duoko Kenya chien kabisa. Ma esa ma nyako time gino kiko we sani okal ma ji ochak bedo gi gimore kudni moro donje wi ji ma ji bed rebellious kode. Ma esa ma nyaka bed piny ma gi los Kenya mondo Kenya obed gimoro achiel. Erokamano. Agone erokamano nya Joseph Opiyo Lale kuom twak kod okinyi ma kawuono.